ni to ang'o madhi mbele, ang'o miyo nyithindo gi oketgi gidhi bedo stalled for 3 years monge gima ginya timo to nyithindo gi osomo gin nyithindo maria. Yes. Then wadwaro bedo gi dialogue gi CS. Odwani wabed kode piny. Nitiere chieng' moro kanyo last week nwabedo kode gi bura moro ma apoya. Nokena formal dialogue. Koro bura ma apoya ni CS kanodonjo. CS nowuoyo dhe olwanawa. Okomiyo wathuolo mondo mi jomamoko gi bende wach ni to ywak gi nang'o nikech dialogue iwacho ni ng'ato kel pachi warome diere mondo mi wa compromise. To dhi loke mono. Yes, to en noloke koro osomo nwa dhe osomo ne jotelo go 1 hour. Koka ni mano dialogue. Donc onego wabed serious as a country. Yes. Koro bang'e no onge gima bang'e no riembo wacho ni dhi graduate. To koro graduation internship no chakore en gima no chakore 2010. Since 2010 almost even more than half of interns dhi kapoko graduate. Kata mana clinical officers interns ng'eny gi dhi kapoko graduate koka even after 6 months or 3 months giduogo gi graduate school. Kechinte kuonde mabe higa ka higa onge graduation nitimo bang'e gi nyare. Yes, or itimo at the end of the year. Nitiere skunde moko kaka Nairobi University or Kenyatta University. Gimbende wan kod gi shida achiel ni. Koro gin gi pusore nikech gin gi graduations ariyo higa. Gitimo June to kendo gitimo end of year. Emomiyo gi pusore to ne wan kod nini ywaka achiel ni. Koro ing'eyo en systemic delay ma then again two heads kadhao ma in this case nursing council kod Ministry of Health. Koro wan magi kelo nwa lawama. Emane Clinton wacho ni you solve a problem by creating another problem. Koro ng'eyo en double jeopardy. Nikech sani koro nyathini ise stall his life. Onge kumodwa dhiye, onge gimo nyalo timo nikech system uketo kamano ni onge gimo nya timo konge license. Moko no sechako bedo gi stress. Moko kia koro ni gichom kanye. Moko koro idhi lorne kata udi kuonde ma gintiego. Koro moro no sechulo pesa lodwa for 2 months plus deposit. Lodwa. To kor gini Nyanza. Idhi dak lodwa. Ntiere samoro mantiere gik monengo waranga kabisa kapok wakaw some steps. Yes, manu gima nonengo ng'i kabisa kapok no kaw step mar revoking our internship nonengo ng'i to nyithindo gi osetimo nang'o. Yes. Paro nitie weche mantiere petition bende nyabedo ne wiyo wilgo menya idwa medo. Koro a petition no include evidence ingeni nitie